Wamedo dhi nyime gi weche manyien gie sani kama koro wadwa ni wang'i mago motenore gi weche mag jiwo kata chwalo e rang'iny mamalo moko kuom bombe ma Homa Bay. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oketo koke mar puodho bombe 4 mondo obed e rang'iny mar municipal. Bombego oting'o Kendu Bay, Ndhiwa, Mbita kod Oyugis ka koro irango kaka mago mabiro jiwo dongruok mag gwengego kod kaunti no mangima. Puodho bombe 4 go oketo kaunti ma Homa Bay kod bombe 5 manie rang'iny mar municipal. Gavana Wanga olero ni bombego ochwal e ngas ma irango e okenge duto mag chike kendo omigi puothe kidienje duto. Kawuono waketo sei e charters 4 mag municipalities 4 manyien e Homa Bay County kimedo koro gi Homa Bay Municipality mosebedo kinde gi te. Mbita koro municipality, Ndhiwa koro municipality, Kendu Bay koro municipality, Oyugis koro municipality. Homa Bay be municipality matiende ni koro wan gi municipalities 5 e Homa Bay County ka. Sani iyudo ni nyaka nye devolution bi ji dar koa e gwenge, ji dhi e taonde. Jomodhi e taonde gi gidwa ni gibed gi pi, gidwa ni gibed gi street light, gidwa ni gibed gi sewage, gidwa ni mondo takataka ogolnegi, gidwa ni mondo gigi te otimre. Barabara be gidwa ni olosnegi e taonde gi kaka gidhi mbele. Bedo ni magi municipalities koro yawo yo nomenda mondo bi mondo los weche mag dongruok e kuonde ma municipalities nitie. Omenda moa kuom development partners, donors mantie, to gi omenda moa kuom investors. Kiwacho ni koro ma municipality ma urban area, to nitie konyruok minyalo yudo moloyo ka en rural area.